ngima mabiro. Komachielo nyakoromogi en ni jopuonjre e mbalariany ma Moi onyiso piny owacho kanyakla kod telo mar mbalariany no mondo mi one ni koro giluoro singo mane gichiwo ne jopuonj e tat somo no. Ma obiro bang' chenro mag somo koro osedok e wang'e mbalariany no tok ka riwruok mar jotij mbalariany ne chopo e winjruok gi sirikal ma bende ne ochwe chungo ng'anyo ma no okelo ng'ikruok ne chenro mag somo e tat somo no. The return to work formula was signed on Saturday. WASU and the lecturers, the management of Moi University, who were assured of learning to beginners. But there is minimal that is happening, especially in College of Health Sciences. There is still a synchronization of the timetable because the strike, which has been over 2 months, has disrupted the compound timetable and whatever. So they are still making a new timetable so that we can be able to resume learning. They should major on making sure that the promises they made, they are being fulfilled. Bang' bedo ni chenro mag somo ne obedo gi ng'ikruok